Kitho ka ng'ato tho ni e sel, to chances ni tiji biro rumo en karibu 100%. Kata ka mabus olalni, mabus mano nego kata ng'ato, kata mano timo robbery, kolalni tiparo ni maybe no miyi pesa miweyo mabus motimre nade molal. Omiyo tho mar kijana ni en gima lit. Kendo ang'eyo ni ji mang'eny ok nyal ng'eyo, but en kuyo maduong' e oganda mar polis ka ng'ato tho e sel margi. Ng'amo nege no, and mane momiyo ka ng'ato tho e sel mar polis kata ng'ato escape, to nitie special inquiry files miyawo to establish ni to ang'o momiyo ng'ani notho. Ang'o momiyo ng'ani notho. And seche moko sirkal demand ni kata mana family, ka gin family mok nyal, to mondo giyier ng'ama chung' negi e postmortem tichulo gi sirkal. Ma sirkal be dwa ng'eyo ni to ng'ani otho e tesen mar obila nade, to tho nang'o. Wach en gima ketho nying polis. To gima duong' mogik